Coalition of Broad Base, nying moro amora ma gibiro miye. Kapo ni jo ODM oramo ni gidhi e yiero gi ang'owa Gi gi William Ruto. So mano e gima biro timore. To jo ODM bende nyaka we kierere kapok imiye Ken. Jo ODM be kierere gi kimbele mbele mang'eny ni. Ema omiyo iwinjo wawacho ni king'iyo sama ja jatend piny dware jatelo ma kaluo, sani ng'ama oluongo mabedo e bathe en Dr. Oburu Oginga. To Dr. Oburu Oginga ni koseluongo ji mondo odhi godo State House, odhi romo gi japiny to ok udhi. Ang'o munyiso jatend piny? Kech wan nyaka wawach negi. Either ODM oyier ni Oburu e jatendgi kata gibed gi jotelo 100. Ma ng'ato ka ng'ato kiny nyalo chiew gokinyi to wacho mare. Nikech gik milaro mana kaka Jay wacho no en bedo machiegni gi jatend piny. Pod inyalo bedo machiegni gi jatend piny to umo Oburu Oginga. Nikech ka ok uume to wan be jotelo biro gik kama wan be wabiro chako kidhe. Jo ODM ema nyaka um Dr. Oburu Oginga, ong'ama jaduong' ineno kodhi mos ma kata kijende machalo Babu gini ka. Ineno ka otemo moumgi, mineno ka oromo gi Sifuna, oromo gi Babu gini, oromo gi jogi nikech ing'e ni jok matindo ma pod nigi teko mathoth ka wan, samoro ji jomuomre. Emomiyo ODM nobedo ni gineno ni a e wisdom margi wami ng'ama jaduong' manyalo neno jogi duto ka nyithinde. Dine kaw ni Wange emomi party leader. To gi kit muomruok ma koro waneno ka luo kuom jotelo mamoko, ne dhi bedo nade? Samoro Simba Arati ne dhi neno ni a an ok anyal kulora ne Wanga. Samoro Wandayi kocha neno ni ok anyal kulora, ok anyal kulora ne Wanga. Dine miye Babu ma bende go dande ni en moromo no. Samoro jok madongo gi moinge gi higa gi machalo Orengo gi nineno ni a Babu nyathi ok nyal telonwa. Koro ma emomiyo noweyo Oburu mondo okonywa e transition period ni. Wan gima wawacho sama wawuoyo e weche mag party ni, ni sama wawuok oko kucho, kiseluongo nyingi ni Ogweno, iseluongo nyingi ni Bonyo, iseluongo nyingi ni Muga, to oko kucho ineni ka jaluo. Kata ok in ja ODM, gin gikia ni in be ija UDA ma kocha. Nikech kama indike e wiyi miwacho ni an mineno abiro ni, an an ja, an ja kia ang'o. An an e ja UDA ma koro kocha motegno. In kiseluongo nyingi e ofis mi idonje no ni jaluo, to wachni orumo. Koro emomiyo sama nitiere a strong party motegno no, to obedo okumba ma kata samoro ng'ato dwaro wukou mayot to oyudo. To jotendwa mane sirikal gi be nyaka nyiswa gima gitimo gi mich matin momigi ni. Sama jawar ne dhi tineno ka Muma wacho nitie joma nomiyo talanta 2, jomoko 300, jomoko 500, ng'at mano 100 nodhi okunyo mare e lo. Koro kapok unyisowa ni 2027 udwa dhi timo gik madongo, udwa kelo polo e piny ka. Ma wang' koro udhi loro alora polo ka. Kuong unyiswa mana kaka nche nwabedo gi Mbadi ka nwago mbaka kaka jofwambo ka. Noleronwa weche moko kacha. Kuong unyiswa ni in Wandayi matin manyocha omiyi ni, titimo godo ang'o? PS Oluga. Matin manyocha omiyi ni kopogore gi luorruok e rediche gi loso ni. In ang'o misetimo? Joluo adi misekonyo manwang'o tenda? Ki jogi be ngudi ahinya. Victor, nyaka wawach negi. Thoth jotendwa man kaegi, moko be chalo mana governors gi, gichalo DC. Isiko ne ji ni ji nie broad based. Broad based ni in ema ne idonje gi samoro gi sangwenya gi, gi wendi, jok mamoko gi gi tender go opportunities mantiere gi. Ere kaka bedo nie broad based no konyo jaluo kapok yalonwa go ka injili? Ema miyo ang' wadhi waneno ni aa, kare bede sirikal ber. Ka ok kamano, to kare mana unu joma un e sirikal ema gini bernu. Nyisie ni olemo mikowo kaluo. En mane? En mane? Ilobi gik moko nang'o ma koro gigi ochomo kaluo? Moko nitie ma kata mana ndara madhi dala gi kende. Madhi dalane ma en bende konyewe ma jogwenge luwo. Ma en be oluwo kodhi dalane. Ema ka idhiye kanyo to gari iketo nindo ka jirani eka idhi. Koro en be broad base ni ok okonye, to Nairobi ka to en gi geche matiend gi dongo dongo, osiko koyudo thuolo matin ni a joka ma kik waping broad based. Ni un upingo sirikal, kidwa wacho gimoro matin ni pingo broad based. Donge ji ne chiemo ka broad based onge? Emomiyo nyaka ikuong inyis ji ni to matin talanta ma nomiyi ma William Ruto nopodoni ni. Timo go ang'o? Mar konyo jopiny. Mar konyo jopiny, mar loko ngima jopiny kumiaye, tender mantie, opportunity mantie, jok mindiko gi, iye kanyo joluo adi misemanyo ni ok ochuno nyaka ibi land ka wan be wang'eyo ka jogo nitie. Okay, erokamano. Ken, waseneno kanyo ka mer mapek osebedo komako